Nyakwara Ramogi ajwang'ero kama na inya kuom medo kete e TV mar Ramogi okinyi makawuono e chenro marwa mar Upinya kaachiel kod mbako romo. Mana kaka ineno sani wadonjo e kidieny mar mbako romo. Pile ka pile ka wadonjo e chenro mar mbako romo wachako kod Chal Mar Fwambo. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kae achiel kachiel mar mondo mi ami Chal Mar Fwambo. Mago weche matimore e pacho kae ma jofwambo magwa obedo akicha e konde duto ma pacho kae maneno ni weche makamagi angi yudogi e wang' saa kendo e yo maler e weche manyien duto mag odiochienga makawuono. Kwachaka yanga Chal Mar Fwambo Nyakwara Ramogi ajwang', wach mokwongo mabende wabiro bedo kwaluonu en kotudore kod passing out parade mabende ibiro bed ka itimo odiochieng' makawuono mano ka National Youth Service. Ka jatenda piny Kenya William Ruto ema igeno ni biro tayo chenro makamano mano mar passing out parade kata mar puodho rowere mosebedo ka tiegore ka NYS gin rowere maderom 10,000 modiochieng' makawuono ibiro bed ka igoyo kogno kata ka isidho ayanga kata kipuodho gi ayanga tok tiegruok magisebedo ka gitimo. Ka chenro makamano biro bedo ka timore ka National Youth Service Paramilitary Academy mayudore Gilgil kar saa 4 mar okinyi. Wach chenro makamano Nyakwara Ramogi ajwang' wabiro bedo kwaluonu machiegni mar mondo mi wabu akelnigo achiel kachiel. Tok mano anyisi kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto ema biro bedo ka tayo chenro makamano. National Youth Service odiochieng' makawuono bende biro bedo ka keto kogno e winjruok 12 mago mong'ere kanyo kod dho ngere ni Memorandum of Understanding 12 mabende NYS biro bedo ka chwe kogno kod migepe mopogore opogore mag sirikal ka chenro makamano nitiere kata timore e bwo chenro mar keto lokruoge mopogore opogore ka NYS. Chenro makamano anyisi ni biro bedo ka chako kanyo kar saa 4 mar okinyi kendo wabiro bedo kwa kelonigo achiel kachiel odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano, wach machielo Nyakwara Ramogi ajwang' wabiro bedo kwa luonu mineno ka Nyakwara Ramogi ajwang' ma en ogai mar Azimio Raila Odinga. Odiochieng' makawuono Raila Odinga biro bedo ka chiwo twak mabende ilero kanyo kod dho ngere ni en Kenya at 60. Ka bende obiro bedo kapo nono ochiwo twak e kuma piny Kenya osechopo higni 60 koro. Ka bende chenro makamano biro bedo katimore Catholic University Auditorium obiro bedo kochako kar saa 5 mano mar okinyi makawuono. Jofwambo magwa biro bedo kachopo kanyo achiel kachiel okinyi makawuono mar mondo mi wan bende wawinje ni to en ang'o ma ogai mar Azimio Raila Odinga chano wacho kotudore kod higni 60 makoro piny Kenya osechopo. Kopogore kod mano, wach mabiro bedo kwaluonu kawuono e kaunti ma Kisumu Nyakwara Ramogi ajwang'. E kaunti ma Kisumu mineno kae ma en jatend migawo mochung' ne wuoth e pacho kae Kipchumba Murkomen. Odiochieng' makawuono Kipchumba Murkomen biro bedo ka tayo chenro mabende ibiro bedo ka timore mano mar Kenya Railways. Ka Kenya Railways odiochieng' makawuono biro bedo ka sidho courses mag tiegruok. To gin tiegruok kaka mage? Mago tiegruok midendo kanyo kod dho ngere ni gin standards of training, certification kaachiel kod watch keeping. Ahinya ne jogo mathoro tiyo e meli e pacho kae. Wang'e ni Kisumu wantiere kod dho wath kendo nitiere meli mopogore opogore ma thoro gowo e kaunti ma Kisumu. Mane momiyo en okang' makare mosebed ka inyayo mar mondo mi jogo matiyo e meli kacha mar mondo mi giyude tiegruok makare e wi arita maber maginyalo ritore godo ahinya ka gintiere e wuoth e meli kanyo. Kopogore kod mano bende gibiro bedo ka giketo kogno mar winjruok mano Memorandum of Understanding kod mano kar tiegruok mano mar Kenya Utalii College. Ka bende chenro makamago biro bedo ka timore odiochieng' makawuono mano e kar tiegruok mano mar Railways Training Institute Marine Campus mayudore e kaunti ma Kisumu. Chenro makamano e chakore saa 3 okinyi. Jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu osechopo kuro. Kende chenro ni mar mbako romo e kinde mangwa ntiere twak marwa angwa tudore kodgi achiel kachiel mar mondo mi ginyiswa ni nyaka sani to ponono chenro osechopo kanye. Mano chenro mar sidho ayanga kuonde tiegruok kata sidho ayanga mano tiegruok mar standard of trainings, certification and watch keeping for seafarers. Mana kaka senyisi jatend migawo mochung' ne wechego mag wuoth Kipchumba Murkomen e matelo ne chenro makamano. Kowuok e kaunti ma Kisumu, wach machielo mabende wabiro bedo kwaluonu e kaunti ma Homa Bay Nyakwara Ramogi ajwang'. Mineno kae ma en jagoro jagoro mongirore e migawo mar arita mano Raymond Omolo.
Odiochieng' ma kawuono Raymond Omolo biro bedo ka dhi Sindo mayudore Suba South. Ka bende obiro bedo ka otayo kata osidho ayanga chenro mag tuke mopogore opogore ma bende ochano mar bago ikin clubs mopogore opogore e gwenge mag Suba. Ka wang'eyo ni kindegi ma bende ponono olor skul, wechego mag tuke ema ponono nyalo kelo kanyakla rowere kendo nyalo miyo gipogore kod timbe mag maundu kata timbe mag njore. Omiyo chenro makamano kinde ma jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo biro bedo ka dhi Sindo mano Suba South e loso tuke ma bende mane ochano e kin clubs mopogore opogore. Jafwambo maro e kaunti ma Homa Bay kono mano Ali Abith nyaka sani koro entiere yo odhi Sindo kono kendo wach makamano obiro bedo koleronwa ni gin tuke kaka mage ma koro obag kacha kendo nyalo kelo kata nyalo riwo wirowere kamoro achiel. Kopogore kod mano nyaka Ramogi Ajwang' wach ma bende koro waluono odiochieng' ma kawuono achiel kachiel kowuok e kaunti ma Mombasa en kotudore kod chike kata chik mayande idwa chwali mano chik motudore kanyo kod wechego mag scrap kata chumbe. Kanyaka sani kamiti mochung'ne wechego mag ohala kachiel kod kembe odiochieng' ma kawuono biro bedo ka adhi e gwenge kata biro bedo ka bago romo mano kod migawo mochung'ne kembe pacho kae. Ka bende gibiro bedo ka gitwak ahinya kotudore kod wechego mag scrap kata wechego mag chumbe. Wang'e ni kamiti makamano mano National Assembly Trade Industry and Cooperative Committee ma bende jakom mare kanyo en James Gakuya ma bende en jaod bura ma Embakasi North. Ene mobiro bedo kotelo ne kamiti makamano e kinde ma koro gibiro bedo ka gitwak e magawa moro ka dho wath nam chumbi kata e kaunti ma Mombasa mar mondo mi gitwagi kotudore kod chike ma bende koro idwa keti magayo uso mag scrap e pacho kae. Jafwambo maro e kaunti ma Mombasa mano Joja Oko biro bedo ka luono chenro makamano achiel kachiel. Adwa ni watie kod weche ma bende koro waluono machiegni e kaunti ma Siaya. E kaunti ma Siaya nyaka Ramogi Ajwang' wach mokwongo ma bende wabiro bedo kwa luono en kotudore kod ng'anyo mamuol ma jopuonj mag Junior Secondary School dwa bago e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Wang'eyo ni ng'ur mopogore opogore osebedo ka neno ahinya kotudore kod jopuonj mag JSS ka moko kuomgi osebedo ka wacho ni ichulogi omenda matin kaluwore ni gisebedo ka gitiyo to bende gipuonjo subjects mathoth kata kamano omenda michulogi tin. Moko kuomgi bende wacho ni gisebedo ka gitiyo e yor oraka, gidwaro no ondikgi e tich kaka jotije mongirore kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni permanent employees. Mane momiyo kinyi ma kawuono mago jopuonj mag JSS e kaunti ma Siaya gibiro bedo ka gibago ng'anyo mamuol ka koro gidwaro mar mondo mi owinj duondgi mar mondo mi kochopo dwe mar achiel higa manyien to chopa ka osewinj ywak margi. Wang'e ni skunde iyawo tarik 8 dwe mar achiel higa mar 2024. Mane momiyo nyaka sani gibiro bedo ka gitimo ng'anyo mamuol mana ka gintiere Siaya town mano kochakore kar saa 4 mar okinyi ma kawuono nyaka saa 6 mar odiochieng'. Ka bende ng'anyo makamani wacho ni gibiro bedo ka en mana nywako lwedo kata ponono chung' motegno ko jopuonje moko mag JSS e counties mopogore opogore mosebedo ka chwalo ng'ur margi mano kotudore koda kaka ok gidwar ni ponono ka higa manyien ochopo to yud ka podi gitiyo mana e bwo lwasi magitie sani. Ka bende chenro makamano itimo mano kotudore kod riwruok mar jopuonj mano mar KUPPET mano Kenya Union of Post Primary Education Teachers. Gine magisebedo ka ponono gitemo matek mar mondo mi one ni kochopo dwe mar achiel higa manyien to yud ka koro ratiro mago mag jopuonje mag JSS koro inyalo bed ni oseng'i e yo makare. Ka pod wantiere kaunti ma Siaya onogo wach mag bende waluonu machiegno odiochieng' ma kawuono en kotudore kod projects mago mag dongruok mopogore opogore ma gavana e kaunti ma Siaya James Orengo biro bedo ka sidho kata yawo ayanga odiochieng' ma kawuono. Achiel kuomgi mano en maternity unit mano e od thieth kata dispensary mano mar bar ndege dispensary maternity unit mana achiel kuom projects ma bende osebed ka iloso e kaunti ma Siaya kendo James Orengo mano governor e kaunti ma Siaya biro bedo ka yawo projects makamano odiochieng' ma kawuono. Chenro machielo en mano mar Ukela Ngafua Bohola kata dag pi mayande okuny e kaunti ma Siaya en achiel kuom chenro makoro nyaka sani osetieki kendo governor e kaunti ma Siaya biro bedo ka yawe ayanga odiochieng' ma kawuono. Nyaka Ramogi Ajwang'
Weche mathoth to podi waluono odiochieng' ma kawuono mak mana ni pile ka pile chenro mar mbako romo wange koni mana moko kuom gigo mwaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono. Adwa ni wakaw yueyo madundo gi kanyo tok yueyo to an kaachiel kod nyawadwa Sharon Ong'aw waduogo kod twaka e chenro mar mbako romo ka chieng' tich abich wagoyo mbaka kod rowere gigo mamulo ngima rowere odiochieng' ma kawuono. Wach mabende wadwa twake en kotudore kod duoko lwedo ne jonyuol. Kalure ni kinde duto wang'eyo ne pacho kae kaka janyuol kisepuonjo nyathini to ponono ka nyathini oseyudo tich to in bende ni gombe ni chieng' moro koseyudo tich en bende okonyi kaka janyuol. To nyithindo matimo kama bende gitime e yor achuna kose gitime e chuny maler. Kalure no wacho ni an ponono mama nani kata baba nani osekedo koda matek ahinya we kora duok ne lwedo. Mane mbaka mwadwa goyo odiochieng' ma kawuono kod rowere. Omiyo imedo mana kete e Ramogi TV.